Kisii. Chenro makama luwo chik mane jatend piny William Ruto golo ne jotelo mag sirikal mondo chwal weche mag rito alwora kendo medo pidho yiende e gwenge. Piny owacho geno pidho yiende bilion 15 kochopo higa mar 2032. Jotelo ma Kisii nigi ageta mar pidho yiende 3,000 dwe ka dwe. Komishona Moria ojiwo oganda mondo nyuak lwedo kedo e pidho yiende ka osingo tiyo kod riwruoge mamoko e chenro mag reso alwora. We have planted this financial year over 500,000 trees in the short range, and we are anticipating to plant over 1.5 million trees this coming financial year. In Kisii, we are at forest cover of 15.03% and tree cover of 26.6%. This is in an effort to realize the tree cover as directed by His Excellency the President during Jamhuri Day celebrations in 2022. Shortly before then, we had an engagement with the national government administrative officers, and I have encouraged them to ensure that each chief plants 3,000 trees per month. We also encourage them to make a follow-up on the trees that they plant. Ramogi wawegi kanyoro kamano kum thuolo mari mar bedo koda chenro mar Ramogi Lucy Marcia wacho neno wa maler Kennedy